e duond kanisa e tayo piny riwruok mar jodolo nikech ng'eni un gi kod riwruoge e kidienje kopogore kod wach mar rito jasiasa kata jatelo owere gi jasiasa nikech jasiasa nyalo bedo kata ng'ama pok oyier jatelo momi ting' mowinjo bed ni kelo lokruok miwachogi bende nitiere kamoro mowacho ni koro dani waluonge jatelo ma kama kopogore gi siemo wang'e sama gik moko osedhi marach wang'ad ne rieko ni wan gima waneno jaduong' mondo piny odhi maber magi ma nyaka tim mondo jopiny ma oyierigi ma bende jopiny ma oywak mondo Nyasaye lokwo chunygi mondo ngimagi obed maber oyud lokruok madwarore be osetime mako so en anani ka koro weche dhi marach to en iluongo jofwambo to ji wuoyo kama wakwero ng'ane gima chal kamano. Achiel kuom gik maparo ni osebedo rem maduong' ka wagore peksen wawegi to wayudo ni mano osebedo rem maduong' en timo gimine ni wacho nendo wan kod sidienge makelo jokristo mopogore opogore kaachiel wan kod riwruok mar joma kelo jo Catholic te waluongo ni Kenya Conference of Catholic Bishops wan gi riwruok makelo jo pende miluongo ni Evangelical Alliance wan kod riwruok makelo oganda modong' mamoko miluongo ni National Council of Churches of Kenya kama ngili nitie jo Presbyterian nitie gi joma moko gote gima ber en timore maber ka timore en miwacho nendo kinde mathoth ka waromo to wafuono gik matimore e lwasi mar telo ne piny to waoro negi oboke ni magi ma ok timre kama magi ma ok timre kama wanyalo fueno ni Kajiado kacha kod kacha ma kata sirikal maduong' kata sirikal mapiny to ber ka wabedo kod duol ma wago e kogno jomotelonwa kwago machimo kata mana counties wa makaluo ber ka wabedo kod riwruok kata mag kanise mopogore opogore to wanywandore teko kuwuok Migori nyaka Kisumu modhi Siaya mokawo Homa Bay monywando counties wago eko duto te to waketo governors wago piny to wacho ni initimo ang'o ma gima duond kanisa akwayo ni mondo tim mano en gima wanyalo kwanyo mwadhigo nyime kuwuok kinde masani sama ubede rombe mag jodologi kopogore gi oro bok miwachogi be uwinjuru kaka kunjo bed ni tayo kanisa nikech samoro kanisa nitiere kod lai mamage kaka ni wacho ni jo Pentecost nyalo bed ni gin gi lai margi miluongo ni doctrines magitiyo godo jo Angeli nyalo bedo gi margi jo Kopere jo Adwen ginyalo bedo gi lai margi kamano ma samoro in kaka jadolo mar Angelo kinya donjori achiel kachiel to samuromo kata makoro wacho ni gimoro ji te en wach Kristo mae gima Kristo dwaro nikech muma mutiyo godo en achiel ndiko mare en achiel be ubede gi romo mowacho ni jodalawa kacha to nwaneno kodwa kawo omenda kata nuyiene jasiasa cho obira landa ahinya e altar manok ber koro un bende doge uru piny nikech seche moko kata kogol omenda tibiro winjo jo Kopere okwedo jo Anglikana wacho ni kugolo to gol kiling mondo Nyasaye mondo ne polo malo gwedhi ok ni jo piny tang' ne oganda mani kaeni bende ubede duonde gi mowacho ni koro yo mware tiyo godo chopo mai kama wachope kik udhi mokalo ka nikech kudhi mokalo kato koro udhi ketho nying dolo kana nying Nyasaye mano rema pod entie sidienge ma kwano motelo kande ng'enyne king'iyo riwruok mar jo National Council of Churches of Kenya ni kod thuolo malach ma member churches maggi gin kod thuolo mar gogi kogno mar wacho ni ukadho ondamo kaendi so erang'inyno to NCCK nyalo luongo jadolo moro e kindigi nitie moko maling'ling mabe ok anyal fulo kani kata mana kinde moro mar jenzi ma gik moko timre ma moko dhi State House to moko timo nang'o to moko wacho kama nitie moko mano dhi mokier to noluonge gi jowetegi mosiem wang'i moko ni usowa utimo gik moko kare timore e rang'inyno endo koro ji usore nitie ka ji usore kanyo igeni bor kineno kochiek to ikodi denyo badenyo to bor to chiek to an gi kero bet bathaka to kero wacho ni $20,000,000 moro nyalo neno ka to kodi ni ichako pake ichako dende kako ng'ama ber ji ariyo manyo wuoyo kocha kande mago we winjo gik machalo kamago tiduong'o wigi tae gidok piny gima pok otimore e yo maber ahinya en nywando migawo mar jokristo te kaachiel kanyo emosebedo ka ok dhi mayot ahinya mak mana ni wan kod riwruok miluongo ni Interreligious Council ng'enyne ogolo twak ewi sidienge ma wakwano kande koriwo nyaka josalam nyaka jodinde mamoko to duolno otekuno onego bed ni betie nitiere chik moro ma inde ichwalo e od bura to nong'uke matin kod Mungatana mane dwaro ni mondo obed ota kendo oga
riwruoge duto te kata kanisa dinde te ok jo Kristo kende dinde te kitalam te to nong'uke nodhi golo gimoro maber iye kanyo ingawa ni jomoko neneno na en gachiel ariyo adek mok be iye to nodhi keto orea moro ma obedo kod ogaye minyalo gago dinde mamoko ma ka wan kod ichako kanisa ne moro to nyaka ibed bwo umbrella moro ma kitimo gimarach to gibiro to giduong'i ka ok idwa winjo tima lesen mar tiyo pod an kod lamo nwanyalo chopo orea no endo mondo obed kod dual commission for religious regulation ma jo Kristo regulate gitemo gare kendgi giwegi ma ok wawene sirikal ni mondo gawa mak mana ni thuolo ma wantiere ni bende nyakwa ang'e ni wuoyo gi dola achiel be samoro nyalo bedo matek mokalo kata ndalo Yesu yudo ka duol moko wuok koni to moro dhi wuok kocha ng'ane dhi kwedo koni gimo nyalo timo en temo kaka nyalore mondo obed kod duol achiel samoro ok wanyal chopo kuro to watemo kendo wabro temo wasingo no wabro temo kar mwanyalo mondo watem mondo wabed kod duol achiel kaka kanisa